Jotuo mag kansa ywakne ka thieth maduong' ma Kenyatta ni okumba margi mar thieth ma SHA nyalo duono kapok higa orumo kendo chunogi ni mondo giyud thieth kokalo e ofuko poni ka thiethno ok nyal kelo yedhe mag kansa. E limbe mane watimo ne jotuo ariyo mana ndalo matin bang' jotuo ywak ne jagoro mongirore e migawo mar thieth Dr. Uma Oluga gi ywak ni kinde mathoth iorogi mar ng'iewo yath oko ma nengone en didek mar yath ma owinjore giyudi e kar thieth maduong' ma Kenyatta National Hospital. Kaka Judith Omondi leronwa, poni ok oresgi kata omenda mar thieth ma omedi nyaka 800,000 ok dhi kelo resruok ne jotuogo. Third week until the fourth week. Even slept here. Ndalo matin bang' jotuo mag kansa ywak ne jagoro ma ongirore migawo mar thieth Dr. Uma Oluga e odiochieng' mar yango jotuo mag kansa, watimo limbe achiel kachiel ne jotuo ma yudo thieth e kar thieth maduong' ma Kenyatta mar yango midhiero mag jotuo gi matut. Achiel kachiel nyaka e od wuoyi matin ma jahigni 26 wuod Ugenya Kevin Okoth ma higni 4 ma okalo ne oyud kod kit kansa mamako leche mar soft tissue sarcoma. Wich bar mako to kod kizunguzungu ma samoro winjo ka wi merim to samoro ipoka ipoteza nguvu ma ipo mana daka moko matin kendo kisepodho piny koro kendo chuno no ringo teri hospital na bedo diagnosed kod cancer mar soft tissue sarcoma no ya alafu kod en sarcoma kendo types ariyo. Okoth osebedo kamanyo thieth e kar thieth maduong' ma Kenyatta kendo rawera matin ni pod ni kod geno mar yudo chang kendo manyo kaka ngimane nyalo dhi nyime, mak mana ni midhiero ma oyudo e kinde ma omanyo thieth duono geno ok ne en kende to ne jotuo mamoko malimo kar thieth ma Kenyatta. Wasebedo kod expectation mar wuok kakwa utachopo to ayudo treatment, lakini samore dhi tiyudo ka ichopo to kiyud treatment kaka ni expect. Mar mondo mi yud yath Kenyatta en rare kabisa mar mondo mi yud yath. Ng'enyne en mana dhi many yath oko, either unyisi ni dhi many Texas ama unyisi ni dhi nyiew town. Walimo Mama Agnes Waseke ma bende osebedo ka kedo kod kansa mar thuno yare ne obed jahigni 19. Muma odoko kar kwe mare ndalogi nyaka sani en be oyudo thieth Kenyatta. Neno laktar kende okoni nyaka ibed kod omenda ma ching mar shillings 1,500 maka onge to thieth onge ma poko mulo kumba mar thieth mar SHA. Kako chopo kar okumba manyaka sani osepwodh mana ne shillings 550 e higa, yath ma migawo mar thieth ne osepwodho mondo mi omigi kod shillings 40,000 e kar thieth kaka Kenyatta iorogi mar nyiewo oko e nengo mamonya 40,000 didek ka koro giluor ni okumba ni dhi duono kapok thieth orumo. Hii ni Kenyatta ni public, hii ni hospitali ya public. Kwa nini tunatumwa ije tukanunue dawa? Kwa nini tunatumwa ije? Edeni mahali fulani, huyu bibi ya kijana yangu aliambia eda mahali fulani ukanunulie mama yako dawa huko, mumurudishe hapa adugwe shindano. Hata ni vile tu hawa wa hapa walihurumia, wakaniduga shindano, wakaniambia peleka huko hospitali useme tumekuduga. Juu hiyo nimeona ni kama hospitali ya private. Magi gin jotuo makoni rem, lai malach gi rund mirundo gigo e kinde manyo thieth, duono geno margi mar yudo chang. Samore dhi kacha yongo kata mana pesa nyaka ichul consultation fee maneno daktari. Mabeko kichule to kang ni nene. Ukifika huko unaesalia, unaona mwingine ako huko alikosa pesa kabisa. Vinoda inanuka kunuka, pesa hakuna. Mwingine amekatwa mguu, hana pesa ya kwenda kufunguliwa na pesa imeisha. Kunaambiwa SHA haikulipi. Sasa hii ugonjwa inafaa tu serikali iongeze pesa kuanzia milioni 1 kwenda na juu. Eduoko mar kar thieth maduong' ma Kenyatta kata kamano gikoni yath mar kansa mar Herceptin yudore kar thiethno kama onge en capecitabine magimanyo kaka ikelo e thuolo mar seche 48 report ma opogore kod ma jotuo chiwo.
Judith Omondi, Ramogi TV.